To ka wachako, ang'e ni ber mar mondo mi wapar ne ane jopiny ni to aguch omenda ma kamae, mano mar National Infrastructure Fund. Sani koro wang'eyo ni en National Infrastructure Bill, mano mar higa mar 2026. Tiende nang'o? Jatend piny e kinde ma koro ne oyango ni obobedo ka kata ne olando bedo mar aguch omenda ma kama higa mokalo e dwe mar 10. Ang'o maduong' manogeto ma jopiny owinjo bed ni waparo negi e kinde mwachako twak marwa? Molin. Aparo ni ka wang'iyo thoro mane jatend piny nigodo en ni nochako ka owacho ni Kenya onge gi gima iluongo ni physical space. Manyiso ni mondo mi sirikal ochwal dongruok ne jopiny ma kinde ka kinde medore higa ka higa, jopiny dwaro ni mondo otimnegi ma kod ma kod ma, to physical space manyiso ni pesa minyalo tim godo dwarogo onge, to hola bende koro piny Kenya ochopo kama koro othung'ore mok onyal timo hola kendo. Koro jatend piny ne neno ni kaber ahinya to onego wabed kod agulu moro moketi aside mondo mi okony yore mag dongruok ma jopiny gombo ni mondo ochop kare to ok nyal timore gi e kinde ma Kenya ni kod a shrinking physical space. So e yo machuok ahinya en ni aguch omenda no ne tego mondo mi okony pinywa mar Kenya ochwal dongruok ne jopiny ma ok othung'o jopiny gi weche mag hola ahinya kaka osebedo e kinde ma okalo chien kucho. Ilero kanyo makare ahinya, Molin. To wang'eyo ni kinde ma koro wanyalo wacho ni ma en paro mar chik mantiere nyim od bura mamalo kacha. Wang'eyo ni paro mar chik ma kamae ogeto mar mondo mi one kaka onyalo duoko piny wechego mago mag kawo hola kowuok e pinje maoko, nikech wang'eyo ni seche moko e kinde mokalo chien nitiere kata chenro moko e pacho kae mago ma notim katiyo kod ranyisi, nitiere kata peni moko e pacho kae manotim ka kata mano ochwal kitiyo kod omenda manokaw e yor hola. Ka wang'iyo aguch omenda ma kamae kata paro mar chik ma kamae, gi sani iwacho ni obobedo ka oduoko piny keto geno e kawo hola kaachiel kod neno ni jopiny ok othung' kod usuru mathoth ahinya. Magi duto ichano timgi e yo machalo nade mar mondo mi kik obed abeda ni en gino matimore to ok wane ka onyalo nyago olemo seche moko e kinde mabiro mbele. CPM Oli. Ok, king'iyo paro mar omenda, paro mar chik manyo opedh e od bura mabro konyo mondo aguch omenda ni ogurre e pend chikewa mag Kenya, ni kod gik moko adek ma okwan kaka yore ma ibiro ti godo mondo osol godo pesa kisoyo e agulu no. Achiel en gima iluongo ni sale of strategic assets mag pinywa mar Kenya, ma kuom ranyisi ne waneno chien kacha kanyo itimo public participation e wach uso shares moko mag Safaricom, ma gin en achiel kuom pesa ma igeto mondo oketi e aguch omenda ni. Mar ariyo en moko kendo ok mana mar Safaricom no. Sirikal ni kod thoro ni wanyalo ng'iyo strategic assets ma wan godo mondo moko ousi kata ok te samoro part ne mondo oketi agulu ni mondo obed gima iluongo ni kodhi, seed capital michako godo agulu no. To bang'e kadhi mbele, sirikal geto mondo obed kod gik moko miluongo ni tiyo kod investment vehicles machalo kaka pension schemes magwa ma wan godo e Kenya ka, mondo olos godo partnership, tudruok moro ma ginyalo timo godo projects gi kaeto giyude returns e yo mar tiyo kod pesa gi, kata mobilizing funds e yor luongo jogo ma ok gin sirikal mondo odonji, mondo gitudre kod pinywa mar Kenya mondo gikel omenda mondo odonji e aguch omenda no. Mar adek en gima iluongo ni public private partnerships, ma kuom ranyisi anyalo wacho ni ka waneno expressway man Nairobi kacha, en ogere gi gima iluongo ni public private partnerships, manyiso ni jogo ma ok gin sirikal, ji giwegi biro to kelo pesa gi kata omenda gi mondo gitim godo dongruok e pinywa ka, kaeto gikawo thuolo mar timo gima iluongo gi dho ngere ni recouping, duoko pesa gi no e thuolo moro kaka kaluwore gi andika moketi kapok nyocha, kapok, pok, gine, kapok project no ochakore. Koro gin gik moko adek ma asewacho ni achiel en sale of strategic assets, ariyo en pooling investments mowuok kuom gik moko kaka pension schemes, then mar adek en public private partnerships. King'iyo gik moko adek go, gipogore kuom traditional way ma sirikal osebedo ka nyayo godo dongruok, ni ok wabi keto pressure e budget sa asaya misomo budget mar piny Kenya, to ok wabi keto budget mondo obed kod hola mang'eny nikech koro wanyalo chwalo dongruok ka ok watimo hola. Molly, iwacho kanyo makare.